Apako teko maduong' mar Jehova motimo ng'uono machielo mondo wachak wayudre e studio mar Lolwe TV mondo wawinjre weche moko malong'o ma Jehova Nyasaye omiya e okinyi masani kapok iwuok mondo iringi idhi e tijeni ma kawuono. Bende ago erokamano ne Nyasaye mane otiyo kod oganda mamoko moloso studio ni kendo chunygi oyawore mondo injili oyal. Agonegi erokamano Nick Okello kod timne kod Hans kod tich malong'o ma gitiyo e iye ka. Nyithi Nyasaye, Ruoth mondo ogwedhu kuom bedo gi paro mondo injili oyal ei studio maru ka. Ero uru kamano ahinya, Nyasaye mondo ogwedhu. An mawuoyo kama inenae, nyinga Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso Kore, to an jakochia ma Kamenya e pap Kamadanga kanyo, skul Nyaliang'a. Nyasaye ma jamul ji kendo ma jalimbe nolima kendo nokelo warruok maduong' kuoma ka an kod chandruok mathoth kendo piny osebola ni gima long'o manyalo wacho e nyim oganda onge. Nyasaye no nomiya wir kendo noketa mondo ayal wach. Mano e wach masewuothone e tung' piny gi tung' piny kendo mano e wach mokela ka mondo wapog kodi mondo kapok iwuok idhi kamoro to iwinji. Akwayi ni kiyie to ichik iti ka wachako nyaka watieko mondo iwinj weche malong'o ma Nyasaye oiko mondo wawinjre. Kapok achako, to adwa ni mondo ago erokamano ne nyithi Nyasaye moko kagi ma Nyasaye osedonjo e chunygi kendo gisefwenyo weche mabecho miyudo kuom Injili, gisechung' koda e wachni. Agonegi erokamano pile kendo alamonegi. Bende kata in ma Nyasaye odonjo e chunyi miseyie kod Injili ni, ibe Nyasaye mondo ogwedhi kuom thuoloni misekawo mondo ichik iti mondo iwinj wach. Injili ji gwenyore godo to Injili ji ok dwar. To jal mawinjo Injili kendo timo, Nyasaye mondo ogwedhe. Adwa goyo erokamano maduong' ahinya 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 ne Nyasaye Maratego manyo otimo hono ne nyithindo manyo otimo penj e klas aboro. Duoko manyo wayudo long'o, ber omiyo chunywa mor. Ero uru kamano jopuonj duto kamoro amora ma untiere, kama nyo usike gi nyithindo kukonegi weche malong'o manyalo miyo gifaulu e ngimagi. Nyithindogo be nyo otiyo maber, Nyasaye mondo oting'gi malo. To e yo makende ahinya, adwa goyo erokamano ne skul miluongo ni Rehema OVC, staff man kanyo gi nyithindo manyo otiyo kotelnegi kod owadwa Michael Masiaga. Ne gitiyo matek, nyithindo duto mane otimo penj kanyo nyokalo maber kendo gin malo ahinya. Agonegi erokamano kuom tich matek manyo gitimo. Chunya mor kod nyithindogo ahinya ahinya kendo Nyasaye mondo ogwedhgi, Nyasaye mondo oritgi. Gichako wuoth machielo mar dhi e sekondari, akwayo negi hawi maber bende kuom tich matek mane gitimo. Pod walamo negi Nyasaye mondo ogwedhgi. Adwa nago erokamano bende ne jaoda Mary Atieno gi nyithinda duto mosechung' koda kuom wachni. Gisejiwa, giseting'a malo kendo giseyie mondo injili oyal e odwa kanyo kendo wayal injili makelo ngima magonyo oganda. Nyasaye mondo ogwedhgi gin bende. An kod owadwa Pastor Daniel Oduor Ogutu en bende oa Siaya Town. En e kanisa wa mar Foundation ma Siaya Town. Owadwa Daniel Oduor Ogutu, Nyasaye mondo ogwedhi, in bende isechung' kod injili. Nyasaye mondo oting'i malo kendo omiyi gik malong'o momiyo ogandane. An kod owadwa Dan Oyiete, en bende en wuod Seme kendo dani to en Kabiria ka otiyo tich Nyasaye. Owadwa in be Nyasaye mondo ogwedhi gi familia ni. Gik moko te misetimo ne Nyasaye Ruoth mondo ochung'ie kodi. An kod owadwa Tom Odondi mar Ruiru. Owadwa erokamano ahinya kuom gik moko duto misetimo. Jaduong' Joseph Apollo Bwana wuod Karachuonyo In bende aketi e lwet Nyasaye kuom advice misechiwo kod kony moro amora misechiwo nikech injili. Nyasaye mondo ogwedhi. Pastor Dan Owade ma bende aseme kobudho, in bende Nyasaye mondo oting'i malo kendo Nyasaye maratego no kik weyi, Nyasaye no mondo umi ka un gi jaduong' Lakson Owade en be Nyasaye mondo oting'e malo. Wan kod owadwa Geoffrey Onyango kata Baba Davido mar Susi Designer. En bende en Dandora Kalejo kanyo, nyim Kalejo kanyo e kona no. Nyasaye mondo ogwedhe kuom gi tich mosetiyo. Bende wan kod owadwa japuonj Joseph Opapa wuod Karachuonyo Apano wang'i. Akwayo ne hawi maber ka entiere Mabati Mbili kendo kotiyo tich Nyasaye kanyo. Ok dakwan ji duto jokama usechung' gi injili ne oganda mathoth. Nyasaye mondo umu jaduong' aol ka asigomre owadwa jaduong' erokamano kuom selamona jaduong' obare Siaya Nyasaye mondo ogwedhu ahinya usetiyo jayalo buny erokamano Nyasaye maratego no mondo umu kaminenae no bang' go erokamano ne jowadwa mosetiyo ne Nyasaye gi kinda mokawo ngimagi ojwang'o nikech injili. Akwayo ni yie mondo igo chongi piny kama intiere mondo walam Nyasaye eka mondo wawinjre weche moko ma Roho mar Nyasaye okelo. Amor ni ibiro winjo wach makelo ngima, en wach man kod tiende kendo en wach ma jal mowinje koyawo dhood chunye to ok dogi kaka nyo en. Nyaka oromie kod wach malong'o ma Nyasaye okelone. Akwayi ni go chongi piny. Nyasachwa kendo Wuonwa, Nyasaye maratego ma bade dongo, Wuoro ma jahera, Nyasach polo kod piny. Agoyoni erokamano gokinyini. Aseneno ng'wononi kod hera maduong'. Ichung' e wi loyo kendo pile itimo gik madongo. Mano emomiyo chunya ogeni kaparo gik malich misekotimo. Oganda timo neno kuomi, gimoro amora mangima chikore kod mor ka paki, yaye Nyasaye. Ka kata mana yiende fwadhore kamiyo nyingi duong'. Winy me kor polo fuyo kamiyo nyingi duong' gokinyi masani kuom hono misetimonegi. Kata mana le duto te manie thim kochokore kanyakla to moro ka moro nyiso nyawadgi ni Nyasaye osetimo, yaye Nyasaye. Wato wan ng'a gini mok dwaringi mondo wayuk bang'i mondo wagoni erokamano kuom setimonwa, erokamano kuom seumowa, erokamano kuom setelonwa. Kata pinyni tek machalo nade ma jasigu kalake ni injili ok yal, Wuoro ma jahera iseluoro kodwa mikelowa ka mondo wayal wachni makelo ngima manyalo nyago pinyni kod bura. Mano emomiyo akwayi ni ng'ato ang'ata man gi chandruok Nyasaye inene kama entie. Kata oninde mana piny e kitanda ka ok onyal, in ema inyalo gole kanyo michak itang'e miting'e malo ma nyingi paki ma nyaka chieng'. Erokamano kuom separo oganda duto te man gi wach moro amora malit ma mone kwe kendo magolo weche mabeyo manie chunye oko. Wuoro ma jahera, akwayi ni kiyie titimnegi gik malong'o, gik mowinjore kodgi. Ng'wononi mondo um studio ni yaye Nyasaye, kama Nick Okello gowadwa Hans nitiere ka gitiyoni kuom ng'wono. Nyasach polo, akwayi ni kiyie titing' injili ni malo yaye Nyasaye, ochop e tung' piny gi tung' piny kokalo kuom studio ni. Nyingi mondo onwang' loch ewi gik moko duto nikech in emiromo. Alamoi kaka dhano morem, to chop wechene ka Nyasaye matimo duto kuom duto. Kata mok apenjo Nyasaye mondo imedi, ok achuno to asayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. In bende kama intiere, wachie ni amen mondo Nyasaye oti kodi. Adwa somo wachi matin ahinya, to en wach man gi tiende kendo ndike e kitabu mar Chakruok 3 matindo 7 nyaka 9. Wacho niya, kane gisechamo olembego, wengegi noyepo mi ne gifwenyo ni gin duge. Omiyo ne gitwang'o oboke mi gigeng'orego. Adam gi chiege nowinjo Ruoth Nyasaye ka wuotho e puodho kar ang'ich welo, mi ne gipondone e yien manie puodho. To Ruoth Nyasaye noluongo Adam mopenje niya, In kanye? Adam nodwoke niya, Aye awinjo kiwuotho e puodho, to luoro nomaka mi apondo nikech an duk. Thuon wach madwa wuoye kawuono en wach mapenjo ni to in kanye? Roho ma Nyasaye mong'eyo gimomiyo okelo wachni e sani owuoyo koda mondo an bende abi apenji kama initie ni to in kanye? Nyasaye notimo ng'wono maduong' kendo e sama ne wakia gimoro amora kata mana Adam onogo be ne ok ong'eyo gimoro. Ruoth ochweyo gik moko te gi riekone, gi tekone, gi hera mang'eny. Notieko tich maber. Chieng' mar auchiel chunye nowalone moloso bura ma gibedo e piny gi jopolo. Kendo ne giwuoyo ka gipenjore weche moko. To gikone ni ne giwacho ni wachweyo dhano e kido machalo kodwa. Ne gihero dhano. Ruoth nohero dhano e okang' mamalo chutho. Kendo noyiero kama long'o. Noyiero kama ber mane onego osiepne mogeno kendo mohero odagie. Kendo ombulu nolwar kuom puodho mar Eden kama nolembe mabecho nitie. Le ne ni kanyo, pige mag ngima ne ni kanyo, gimoro amora ne ni kare. Kendo pile ka pile Nyasaye ne ni kod teko, ne en kod thuolo, kendo noketo mondo gino obed herone mondo olim Adam kinde duto sa ang'ich welo. Nobiro kanyo kendo go kode mbaka ka giwuoyo, ka ginyiero, ka gibedo kod mor. Nikech ang'o? Nyasaye nogene kendo here. Kata kamano, Nyasaye nonyise ni puodho kaka idwa dakie ma nyaka chieng' to asemiyi gik moko duto te mane puodho ka mondo obed e bwo lochni. Inyalo chamo olembegi duto kaka ihero. Chik mathin kende mane omiye ni mak mana ma kende ma kik imul mantiere e chuny puodho kani. Kendo nokone ni to chieng' mimule kata michame to initho. Adam ne pok oneno jal motho, omiyo nokia wach mar tho. Kata nokone ni pok oneno kata mana it yien molwar piny minyalo wachi ni otho. Kata mana le ne pok oromo godo kanyo minyalo wach ni otho. Kata kamano, chieng'o moro ka gin e puothgi kanyo, e dalagi kanyo, giwuotho, gitimo tijegi kaka ging'eye. Chi gi Adam noromo kod thuol, kendo sama ne giromo ne goyo mbaka. To mbaka mane gigoyono nomiyo otimo tim ma Nyasaye nokwer. Nochamo olemo. Sama nochamo olemo, nokawo moko manok bang' koseneno kaka olemono mit, notero ne Adam ma jaode. Ne gichiemo, wang'gi noyepo mane gifwenyo ni gin duge kaeto gipondo. Ang'o momiyo gipondo? Achiel, gitimo gima nokwergi ni kik gitim. Nokonegi ni kik gicham olemo mantiere e chuny puodho to gichamo. Nomiyo wigi okuot bang' fwenyo ni kare gin duge. Wach mar ariyo miyo gipondo en ni giyudore ni kare nyo gin ka. Nyo pok ging'eyo ni gin gi lewni ma girwako kata gionge go. To bang' timo gini gifwenyo ni gin duge. Wich kuot omakogi. Eka gipondo to ndiko lerona ni gidhi gipondo mana e but yien moro bende mana mantiere e puodho kanyo. Nyasaye ne ok orikni mondo obi araka kendo oseneno gimoro amora kendo ng'eyo gik moko te ma Adam kod Hawa osetimo. Nobiro e sane mar ang'ich welo kaka ojabiroga pile. Eka noluongo Adam. Adam nowinje kowuotho e puodho moringo pondo. Nopenjo Adam, to Adam, in kanye? Adam notemo gajo ne weche moko. Ya nawinjo, nawinjo kiwuotho e puodho to luoro gi wich kuot nyomaka maringa pondo nikech ne an duk. Thuon wach madwa wuoyo sani en ni in kanye? Jal moro nitiere bende miluongo ni Jona. En be Nyasaye owuoyo kode kendo ruoth okone ni iwinjo Jona, adwa ori e piny moro miluongo ni Nineve. Aseneno ka richo mar joka osebiwore mogik e nyima. To gin nyithinda agenogi kendo aherogi. Ok adwar ni mondo atiekgi. Adwar ni mondo iternegi wach mondo gilokre. To Jona odagi, oringo opondo. Ang'o momiyo opondo? Wach ma ote momiye ok odwar ni mondo oter. Oneno ni Nyasaye thage kendo gima Nyasaye nyiseno ok owinjore. Odwa ni mondo opondi odhi kuma chielo Tarshish kama nyoko ore mondo odhiye. Nyasaye noluge gi yor hono kendo noduogo mondo otim gima Nyasaye owacho mondo otim. Wachak amiyi ng'at machielo miluongo ni Gideon ma wuod Joash. En bende opondo e rogo nikech wasigu maggi ma pile ka pile ka gichuoyo to biro kawo chambgi to ketho kendo gin pile gitiyo e puothe to ber mar tich ma kanyono ok gine. Wasigu biro kawo gigegi to njawo. Koro oneno ka cham ochiek, okawo moko kidogo, oringo odhi godo e rogo kamoro mondo odin-gi, oti kodgi piyo kapok wasigu obiro. To kama opondeno ema Jehova Nyasaye bedo thinyore. To Jehova kone kendo nyisi ni winjo, wek pondo, in jal maratego kendo ma jachir, wuog oko mondo idhi aloch kodi. In ema nyaka ilochi kendo nyaka ikedi kitelo ne ogandana maduong' kendo lweny manie nyimgi ni in ema idhi tele kidhi loyo wachni. Ang'o momiyo wachni Nyasaye okelona e kindeni mar okinyi? Adwa ni mondo awuo kodi. Iwinjo? In to in kanye? Wathagore gi yalo Yesu. In to in kanye? Wawuoyo kuom warruok. In to in kanye? Wawuoyo kuom tiyo ne Jehova Nyasaye. In to in kanye? Waluongi e kanisa mar Nyasaye mondo ibiye. In to in kanye? Pile ka pile wago tung' kendo walande e yore duto ka wagoyo koko e kik yore, wagoyo koko e kanisa, wagoyo koko e miere mag ji, kendo jo Nyasaye tiyo ne Ruoth ka giluongi ni mondo ibi e od Nyasaye mondo ikaw warruok maduong' makelo ngima ne joma dwaro. To ang'o mi itamori? In to in kanye? Kawuono an bende apenji, ere kama intie ma dimoni biro mondo ikaw injili mondo iwuothgo? Ang'o motami mondo ibi e nyim Jehova Nyasaye? Gideon opondo nikech wasigu. Gideon opondo nikech wasigu. Oseramo kendo dagi. Ochwado lwete ni onge gima long'o ma gibiro a godo. Kata gitem to ok nyalre. Kawuono oringo pondo, oneno ni ok onyal gimoro. Oringo dhi mondo opondi e rogo. To in, to in e kanye? Jona, wuod Amutai, en bende opondo, oringo dhi jili more mondo oter ote malong'o momiye mondo oter, otamore, okwer ni ok nyalre, ok oter injili. To in japenji, in ang'o momiyo iringo? Iringo nikech ang'o? In to in kanye? Adam bende ipenjo, Adam, in to in kanye? Kata koro kelo weche moko ni nya winjo kiwuotho to naringo apondo nikech afwenyo ni an duk. Mago jogo adekgo masemiyi ranyisigi, koro we mondo awuo kodi. In to in kanye? Ang'o momiyo injili mwayalo ni rachni? Wach ni ere kama ogoyigo obindi? Ang'o ma mondo iwinje mondo ikaw wach ni iwuoth godo? Iwinjo nyaminwa kaka inene dhino ok ibi gowo maber. Kendo ang'e ni kawuoyo kuom richo mane itimono, samoro adhi jogi, kendo adhi wacho ni idhi wachona niya, to jogi nyalo tamogi, ok giling'. Ang'o momiyo chota ema giwuoye? Ineno gik mane giwuoye ng'eny, to ang'o momiyo mara ni ema giwuoye? Awachoni niya, gimitimono iwinjo nyamera, gino ok nogow kodi maber. Mano emomiyo apenji ni to in, to in kanye? Owadwa, asewinjo kendo aseneno bende in be isewinjo koda kendo iseneno koda ka ji penjo niya kata ka wamadho kong'oni ok wan ema waango kata Yesu bende donge nolose ma ji omadhe iwinjo abe ayie ni nolose tapenji ji adi mane ometho e kong Yesu no ji adi mane ometho e nyasi mar arus ma Kana no ji adi mane omethe modiewore e long molaye mowacho ne ji e kor pap ni onge kendo onge ma oto yiech kuomgi to pesa te gimadho godo kong'o ji adi mane odonjo e mtaro komer ji adi mane lwang'ni ofuyore e dhoggi ka gidhum ei bando kanyo ka giwacho ni I don't care I will do it apenji sama iwuoyo kamano no be ineno ka gino teri asara in mawuoyo kodi ni in kanye nyamera in ema wuoyo kodi in to in kanye jehova kawuono luongi ni mondo iduog kaka ichalono kendo chunye nyise ni mondo kik ilal to iyud ngima mosiko ma nyaka chieng' kiwuoyo kuom injili maloko miere to ang'eyo ni dalau bende ipenjo dalawa in to in kanye ka miere mag ji moyie kuom injili to nyasaye ting'o malo kendo miyo gibedo miere mikwano e kind oganda to wan to ang'o momiyo marwa ok nyal kwan winji apenji sama ikwano miere mag ji ito maruno to ni kanye ang'o momiyo ubam kode sama iwuoyo kuom injili magonyo miere ma jasigu osetweyo morido. To apenjo dalau niya, in to dalauno to ni kanye? Sama injili gonyo ndoa mag ji mosekethore, sama ne uchako maberno, to jasigu biro momiyo koro upondo kode. To apenji ni bende, to ndoanino to ni kanye? Sama nyithindi osetamore winjo wach mwayaloni, ma giwe wiyegi kosegaro jany kendo gitimo timbe mane okwer ni kik tim, to injili koro penjo kawuono, to in to in kanye? Winji kawuono e okinyi masani, Ruoth okela mondo amanyi, Ruoth okela mondo awachni ni Jehova manyi, Jehova dwaro ni mondo iduogi. Ang'o ma notimo ne Adam? Nolosone law mar yie rombo, mar pien rombo, kendo nomiye mondo orwaki. Eka noluonge ni koro bi mondo wago mbaka, nikech ne ok odwar ni mondo obed duk. Idhi kama ine dalauno, kama osedhiye modhi opondeno, kama enie dukno, ma miringo, ma ok idwar mondo injili oyalni, kendo kiyalo ni tiwacho, kendo ineno kipingo, samoro ineno ni wachandi, kendo ineno ni weche mwawachogo weche manono. Jehova pod dwari adwara, kendo penji ni to in kanye? Ere kama ilalie? Ang'o molal kodi nyamera? Owadwa ang'o molal kodi? En ang'o misetimo mamiyo kawuono ka waluongi ka Ruoth Jehova Nyasaye dwari to ok oyudi seringi pondoni? Ang'o momiyo ipondo? Donge richoni ma Jehova nomiyo kelo warruok mondo joma oyie kuome kik gilal to bed kod ngima mosiko ma nyaka chieng'. Donge nowuodho Gideon kokoni Gideon iwinjo we pondo wuoth mondo wadhi e lweny. Gideon noneno bat mang'ongo maratego maka Jehova, bat motimo chuma, noloyo lweny. Oganda Jehova noduogo kod agoro kapako nying Jehova Nyasaye maratego ma jalweny momiyo giloyo. Kawuono kama intiereno, mineno ipondeno, Jehova luongi, Jehova dwari. Ang'o momiyo ipondo? Nyamera, ang'o momiyo ipondo? Obed kata tuo ma nyo isetemo, ma daktari nyo wachoni ni kawuono kama koro gikie kodi ni to wasetemo yath onge, dongo mana dala wabiro ng'iyi ka in e dala. Wachno dhi gi pachi kendo iwacho ni iselamo Nyasaye gi kinda to pok ineno gimoro ma Nyasaye nyalo kelo. Iwinjo Jehova ratego, Jehova bade chuma, obiro manyi wi kitanda kama ininde no ero mopenji to in kanye. Iwinjo Jehova maratego, osab osiepna no, osiep Lazaro mana aneno katimo ono, an bende nomanya dalana, nopenja ni to wadwa, nopenja nyathina, nopenja ni tiwinjo to in kanye? Abe natimo ne nenda ni Jehova iwinjo, jasigu oseduwa, osedwanya, oseriembore koda, osegoya piny, biashara manatimo oselal godo nono, gima nagombo nabiro yudo, manageno nabiro yudo oselwar piny e lowo, gima lowo manyalo wacho ni an godo koro onge. Jehova nokona bi abiya a kama intiere no, bi mondo wayal wach makelo ngima. Kawuono an bende abiro biro rawni ni ai kama intiere no, iwinjo kata iselal ma gimoro osebironi ni richoni osebedo makwar mosebiwore ma ok inyal weni. Jehova biro mondo omanyi. Nyamera Jehova manyi. Owadwa Jehova manyi. Iwinjo babana, Jehova manyi. Iwinjo nyamera, iwinjo nyaminwa, iwinjo mamana, iwinjo wadwa. Ah, Jehova ratego biro mondo omanyi kendo wacho to in kanye? Minichiw ngimani kawuono mondo ia kuma intie. Daudi omanyo kanie bwo buru piny e chuodho kama otimo todo. Okoni Daudi to in kanye? Daudi koni nalal piny koni, to omako bad Daudi okelo malo. Daudi timo neno. Jehova erokamano, in emigola otodo, iketa e lwanda. Aneno ng'wononi kod hera maduong'. Erokamano Nyasaye. Obiro kobolore e nyim Nyasaye, nikech Nyasaye maratego, Nyasaye ma jatimono, Nyasaye manyalo duto kuom duto no, Nyasaye nodwari. Iwinjo mama? Nyasaye nodwari. Openjo kuma ilali. Kik iyie mondo ilal, kik iyie mondo ipondi kaka Adam notimo. Yie mondo ichung'ie e wi lwanda mondo ikone Jehova ni ka in emiluonga, ka in emiluonga, Jehova, ka in emiluonga, abiro ringo mondo abi, abiro tiyoni. Jehova abiro tiyoni. Singrie gi Nyasaye. Ni winjo ruoth, ka in ema imanya kendo ipenja kuma nalali, to e abiro, asebiro, asebiro mondo wati kanyakla. Jehova no to ber, Jehova no to timo, Jehova no to nyalo, Jehova no to gwedho. Chunya ogene, aseneno gik madongo mosetimo. In minena sani, obiro a kodi malo, kendo dalau no, anyuolani no, iwinjo tich mine timono, biashara mine timono, Jehova biro a godo malo. Obiro penjo kuma ohala no nolali. Openjo ohala to in kanye? Iwinjo Nyasachwa no nitiere kod lwete momako godo ogandane mogeno kuome. In bende obiro maki kama inenae ni mine wa a malo kanyakla kama inenae no mine iyie mondo kik chunyi dok matek. Igeno kuom Jehova mondo oting'i malo kendo omiyi gik malong'o ma omiyo oganda mogeno kuome. Chunya nyisa ni in bende in achiel kuom oganda ma kata nyoseringo lal to Jehova dwokogi e wang'a yo nikech openji ni in kanye. Ting' badi malo mondo ikone Jehova lal e wachni ma e richo momiyo alal, mondo Jehova omak badi kendo mondo oting'i malo mondo ichak idog e wang'a yo mondo omiyi ngima mosiko ma nyaka chieng'. Amor kod Jehova no kama intiere no, kama iwinjae no, min iyie mondo iluw bang'a ka iwacho Jehova enda e nyapondo to asechung'i e nyimi mondo aduogi nyadichiel mondo ibed koda mondo itera e dala mosiko ma nyaka chieng'. Jehova noting'i malo kendo noumi e konde duto mag ngimani. Jehova notimni maber nikech nyinge ni kod loch. Iluonge no sana jaler, iluonge no sana matime e lela ka ji neno. Kik itamri kama intiere no, a malo mondo igo chongi piny mondo walam Jehova Nyasaye Maratego. Wuonwa kendo Nyasachwa, agoyo ni erokamano. Nyingi ni kod teko. Nye wapondo waselal. Nye ok wang'eyo gik malong'o michano. Wuonwa wuoro kibiro mondo imanywa. Indwa e wan e lweti. Many mierewa kod nyithindwa. Many osiepewa gi wasikwa te. Many oganda duto te. Many gimoro amora yaye Nyasaye. Ng'wononi mondo umwa riat e weche duto. Obed tuo machal nade moselalowa, momiyo chunywa openjo weche matek. Ruodhwa manywa kanyo, kendo wayie ni kiomowa to wanati e odi, wanami nyingi duong'. Alami ne minegi, kijendegi, owetewagi, wuonewagi duto te. A Nyasaye par de, par nyaka jodongo. Ikel kwe mondo nyingi onwang' loch wi gik moko duto. Erokamano kuom setimo. Alamo kayie e nying Yesu ma Jawarwa. Amin. Nyasaye mondo ogwedhi kama intie, in bende iwach ni amin. Mana kaka nawacho kachako, an nyinga Pastor Bernard Otieno Wiso, an wuod Kochia ma Kamenya. Sama inena eni, to tich Nyasaye Nairobi ka e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church e bade mantiere Dandora ka. Ka dipo nono ni chunyi nyalo waloni ni in bende ka ruoth omanyi to iyie mondo ichung' kod injili ni, namba na ero aketo kanyo. Go mondo wawinjre weche moko. Bende warwaki e kanisa wa man Dandora. Ka in jo Ivila kanyo, chung' kanyo go sime, abiro nyisi kama kanisa nitiere but Samlis Education Center. Nyasaye maratego mondo umi kibiro kech warwaki. Wan gi jodolo kanyo, wan kod Pastor Wuonda, Pastor Barnabas kod Pastor Oyule. Bende bishop wa nitiere owadwa Julius Otieno ma wuod Odondi, wuod Gem Onyumba. Gisetiyo ne Nyasaye. In bende arwaki, gaga sime man kanyono, gaga nambano, bi mondo walam Nyasaye. Warwaki mang'eny, warwaki e kanisa, warwaki gi tekowa duto. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye omanyi, in kanye? Kiseyie to bi wati tich Nyasaye kanyakla. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amin. Achiwo.